TV. Kosure ni achije ang'wen ma itudo kod muoch mar gas e kar dak mamradi Embakasi ochole do kama jamin buche dwaro ni mondo geng'negi kuom thuolo mar ndalo 21 ka nonro dhi nyime. Obila onyiso do ni gitimo nonro mar donjo ne achijego gi ketho mag nek, bedo gi paro ma kanyakla mar ketho chik, rem keto kenge mag geng'o masirano kod tiyo marach gi apis. E doho ma Milimani, Nairobi, achije ang'wen kamoting'o Derek Kimathi, Joseph Makao, David Walunya Ong'are kaachiel kod Maria Mutete Kioko ne ochole do ka itudogi kod muoch mar gas mane okelo mach e kar dak mamradi ei Embakasi tich ang'wen mokalo. E kinde mar dieko burano, jomin wach mochung' ne piny owacho okwayo do mondo geng'ne achijego kuom ndalo 21 mondo chiw thuolo mar timo nonro manimba. E kwayo mare, apisa matayo nonro ewi masirano Isaac Tenai okoni gitimo nonro ne achijego mar donjonegi kod ketho mar nek, bedo gi paro ma kanyakla mar ketho chik, rem keto kenge mag geng'o masirano kod tiyo marach kod apis. There are a lot of debris around, and the process of processing is still ongoing. There might be likelihood of recovering more bodies. You know, beside the injured persons, there was also massive damage to property. Derek Kimathi mane osebedo ka pasore ni obila kuom ndalo 4 motelo ne chiwruok kende lwet obila e wuon kama masirano notimore, ma bende noweyo ji 6 kowito ngimagi kama moko 270 to noyudo hinyruok. Ji 3 mamoko mochwal e doho gin apisa mag telo mochung' ne rito alwora NEMA ma ikoni ne ochiwo lesen ne wuon ohalano e tok chik. Okinde mag achijego kata kamano ne okwedo kwayo mar medo geng'onegi ka gikoni achijego ok nyal luchore mawuok e pacho ka. None of them is at flight risk. These are public officers with good jobs, I must say, and they are Kenyans. And if at all there is a suggestion that they might, the court can quickly make an order which we agree to, that they deposit their passports. Bang' doho wacho ni achijego idhi geng'negi otieno mangima nyaka kiny, kama ibiro ng'adi wach ka oponi ibiro wegi rambun kata ibiro med geng'negi kaluwore kod kwayo mar jotim nonro. Ting' koro dong' lwet doho mar neno ni joma noyudo midhiero oyudo ratiro margi ka okenge bende imedo keti mar thiro masira ma kamano e kinde mabiro. George Bati, Ramogi TV. Ogai Marazimio Raila Odinga koro dwaro mondo piny owacho